Nyolana nene wacho na bayo na sungora. Nyolana nene wacho na bayo na sungora. To anto gimang'eyo na tiyo ne Yesu na. To anto gimang'eyo na tiyo ne Yesu na. Nyolana nene wacho na bayo na sungora. Dad. Ne wan gi wendi kanisa moko. Nenda kanisa. Nenda kanisa. Okinjo kadonjo gi kwaya. Ansan ya wero kwaya. Ansan ako kwaya makama were. Jitambo. Okang'eyo. Jitambo kanisa ni ma jitambo. Minete akwado kwaya base. Ani manyo. Kanisa mai. Isa yudaka gimbadhi mara mara nyaka nochana. Lokria ne matango maneno ni. Mango maneno ni. Lokria ne kinyo koni. Kanisa maneno ya gi lipstick e dogi. Lipstick ni kanye. Lipstick ni kanye. Iwuonda ituo gi pacha ni. Ayaw soda. Soda manade. Ma lipstick. Ma lipstick. Maber maneno. Ma wi peke. Kanisa maneno ya gi lipstick. Ma wi peke. Itugo gi pacha donge. Itugo gi pacha. Hapa ni makamani nitie miyo moro samani wawere chane. Hapa kanisa wetugo koda. Oge kanisa minyalo anyisa. Kanisa adwa ni ler na malongo. Oge kanisa minya gi lipstick e dogi ni wuona ni ai kanisa. Iparo na nyati. Lipstick ni ka adier. Iparo na nyati. Ma lipstick. Iparo ni ma soda mama de manokiro reka. Ma soda. Ma soda mogi gi juice. Kendo kamage timbe gita weri koda na thik matiye. Ni dichuo mari kendi kata kwaya kamwa were no ike iko ng'eng biro yie ada gitie gi wicha vela